Mar manyo ringre Jolupo mokariyo manyo tho e nam ma Nakuru. Mairien kaluwore ni nyegi tho ji ariyo goeko nyotimore seche mateko stima nyonegogi kanyo gilupo e alworano tok chik. Apisa ma KWS wacho ni ringre jalupo achiel oseyudi kama chielo to pod imanyo. Wachore ni jolupo go wuok e alwora ma Karai kendo nyegi dhi achiel kachiel e timo lupo kanyo maonge thuolo momigi. Ndio hata sisi tupone roho. Kama ni kweli ameagia hapo ndani, tujue ya kwamba kijana yangu ametolewa na nimempumzisha. Electric cables and especially the pylons which are now submerged. And the wires, the electric wires are now hanging loosely about a meter or two from the water. And thus it becomes even dangerous for the illegal fishermen since most of them do fishing at night.